Council of Church Alliances orwako paro mar duol magawo tieko yedhe mamero ji NACADA mar medo higni mar chako madho kuong kowuok higni 18 nyaka 21. Giwacho ni paro ma kama biro duoko piny math ma sasa kendo, kendo, kendo kelo dongruok moriere kaachiel gi siro rawere mantiere kod midhiero mar tiyo kod yedhe mamero ji. Cynthia Onyango nitiere kod ler. E kinde ma paro medo wuok mopogore opogore e wi paro mag chike manyien ma duol mar NACADA geto keto e tim, tend riwruog kanise Kenya Council of Church Alliances and Ministries osenyenyore e lela kendo kawo chung' motegno ni kikorgi gisiro paro mar medo higni mar chako bilo kuong kowuok higni 18 nyaka 21. Giwacho ni piny Kenya oseneno midhiero modhuro e wi tiyo kod yedhe mamero ji kod uso maggi ma oyayi, ahinya to mago miuso machiegni kod sikunde ka jonyuol ema osebedo ka yudore kama diny kinde ma nyithindo donjore e kuoto kuong' e kinde ma omondo. We have witnessed firsthand the devastating impact of alcohol and drugs on families. And even if we ask each one of you about your families, you know, maybe you know somebody who has been affected by alcohol. This is affecting the families, the youth, and the moral fabric of society. Many households are grappling with brokenness, economic hardship, and mental health challenges that are either fueled or exacerbated by substance abuse. Kikorgi, ma en paro mochwiny kendo ni kare ma sirikal nonego bed ni oseketo e tim e kinde manyime mondo okony e duoko chien midhiero mag yedhe mamero ji. Giwacho ni uso, keyo tipo kod duoko chien kuonde mitiye kod yedhegi ahinya to e wang' oganda owinjore kendo ni kare kedo kod midhiero matalariaya mar yedhe mamero ji pacho ka. The government action is therefore bold, necessary, long overdue, and this should have come even earlier. Like this, what we're saying is long overdue. Raising the legal drinking age and restricting access to alcohol in supermarkets, online platforms, and public venues such as parks and petrol stations are a protective measures that affirm the sanctity of life and the importance of safeguarding our young people from early exposure to harmful substances. Kata kamano, gikwayo sirikal one ni kadho chike ma kamagi ok onyuolo midhiero manyien moting'o mibadhi kod medruok mag ohelni ma chik ok opuodho mar yedhe mamero ji. Guard against corruption and rent seeking. Prevent the emergence of a black market while restricting access in an important and necessary first step. We must move further and address the demand side of this problem. This will ensure that we do not merely drive the sale and consumption of alcohol underground, thus leading to the rise of illicit brews and even more unsafe alternatives. Bende ginyiso sirikal oket okenge makare mag siro anyuola manikod midhiero mar yedhe ma kamago kendo ne ni kochopo kinde mar kawo paro to oganda duto kawo pachgi e wi parono kapok okete e tim. Support families and communities. We acknowledge that laws alone cannot win the battle against addiction. We therefore urge the government to partner with faith based organizations which are actually up to the grassroots. Listen to all stakeholders. While the interests of alcohol manufacturers and traders must not supersede the well being of our children, dialogue must continue to be part of our national culture. Gi duol achiel, gikwayo sirikal kod riwruoge duto majiwo lwedo paro duto mag NACADA mondo oket parono e tim kod adiera, ratiro kod hera mag oganda duto ma pacho ka madwaro kony e tieko midhiero mar yedhe mamero ji. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.